Erokamano ahinya kuom miyowa ler ma kamano. Kaduogo e studio kae, Zablon, king'iyo ohala sani chal nade kipimo gi kinde mokadho? Ohala sani bet ok ni maber ahinya kaluwore gi nonro mosetim kwota mokwongo mar higani. Jolimbe manobiro gin 11% kwota mokwongo. Mano nyiso ni king'iyo higa mokadho, jolimbe manodonjo Kenya ne gin around 2.5 million. Kiloke korka pesa mano around $12.7 billion in the year 2025. King'iye maber to iyudo ni higa 2025 pesa manodonjo no omiyo ji tich around 1.5 million job creation manotimore in the year 2025. To koro higani bet wan gi ng'ikruok matin because wan ikruok e weche mag yiero. Koro ka wan ikruok e weche mag yiero, tourism industry en very fragile industry. And very fragile because kaponi which nitie ng'ikruok e yore mag kwe, tiyudo ni that one affects jolimbe monego bed ni biro Kenya. For instance, ok adwa luongo nying, but nitie jatelo mono owacho ni Kenya sani ok sekiwa mondo mi jolimbe kik bi. Gino no affect the industry in a serious way because some of the embassies nomiyo their citizen travel advisory. Bang' wach mano wacho. Bang' wach no. Koro yudo ni a simple statement ma jatelo golo affect other industries. Kaponi neno maber jotelo mag coast nowuok kagi temo kemea wach no ni gini kethonwa biashara. Mar ariyo bende gimacha inyo industry wani en weche mag security bende. Ka security rach to onge ng'at mabiro biro e gweng'u mondo mi one gik mabeyo mantie kanyo. Koro security nyaka bed improved. Politics kwa nyalo bedo gi in a way ni wanyalo bedo ni kwasitieko higa mwatimo yiero to koro onge ng'at moyiene kod by the law to do any other politics till thuolo ma weche mag yiero kendo bro timore bang' higni 5. Kaponi mano wanyalo timo to wanyalo konyo this industry. To kineno kaka Kenya wa kaka chal, iyudo ni higa ka higa wan ga mane politics, wan mane politics, wan mane politics. Onge sa yueyo. Koro gigi miyo joma dwa biro Kenya bedo gi luoro. Another challenge bende ma wan godo en weche mag ritruok mag alwora, climate change or affect. The other day apani ne niga mokadho mane nitie serious floods mano affect Masai Mara. Mabe jomoko be nothoe ka floods go notimore. Koro these are some of the things we have to be alive to. Kaponi wanyalo geng'o to it will be better mondo me as much as ni jo welo biro wang'i bende hali margi ka gibiro kuonde ma gitime limbe. Yeah. Koro kwa medo dhi nyime bende ber kwa wabedo iyudo ni igani kalore gi nonro manotim, Kenya attract Ugandan tourists more than the local tourist. Uganda? Yes. Uganda biro Kenya mang'eny kabisa. I think one because of proximity. Okay. One because of proximity. Ginyalo donjo to ginyalo wuok Kenya at any given time. Koro as per now, Uganda are the biggest clients madonjo Kenya. But koro iwa manu volume, is it the value? Yeah. Koro volume nitie, but value to onge. Koro onego beni wa change this volume into value. Mano momiyo sane, there's East Africa, Kenya is facing a serious competition because other destinations kaka Uganda, Tanzania, Rwanda, park fees margi, it's very affordable. Kenya sani mondo mi idhi Masai Mara, sani wane high season, ichulo $200.
Neno. To kidhie Serengeti kacha, to bei ber. I'm not so sure about the pricing, but I know it's lower. I know it's lower because clients mwayudo prefer the Serengeti than Masai Mara. Because it's cheap. Koro mage challenges mwan go koro nate ni onge pesa madong ka. Pesa dhi oko. Then jogi ose package products in a way mage gi market the destination as a cheaper and value driven destination. Kenya, we are expensive, but still the same thing. Yeah. Koro, unless we'll also watch bar pricing. Kanga mantire ko ting mar loso watch pricing. Kanye kama migepe miluongo ni tourism regulatory fund should come in. Kata migao mar tourism bende plays a major role. Migepe giduto nitie mondo miging'i gi regulate pricing mag kuonde ma ji dhi lemogi. But unfortunately, they have not done much towards that. Then additionally, nitie gima ne gi introduce miluongo ni another levy is around 8.5 to tour guides or to tour companies. Korido ni gini kichulo, king'iyo breakdown kaka pesa no oketi tokinene but ng'ad to ng'ade. I think the beginning late last year, if I'm not wrong, mwadhi nyaka tourism fund, mwawe nyaka gi PS. Kwa ngise natini this addition mumedo ni 8.5% mumedo e cost ni affect wa. Ineno. Koro these are some of the challenges. Recently bende jatelo motelo ne migao mar thieth Eden nokelo another thing miluongo ni travel insurance. So these are some of the things ma affect because koro giwacho nati giketo capping moko on jolimbe madwaro biro. Koro ngiso nati ni cost for these tourists to come to Kenya timangowa di malo. Koro these are some of the challenges maka jotendwa nyalo bet piny nach ngeni gigi timo tok gi involve wa kaka wan joma ntie ground ma interact. Yes. Kaka mar Eden Duale no wan wawinjo mana kilanda. Koro wapenjo ni to kare ere gimiluongo ni public participation chane kanyo. Because stakeholders are not informed edition motimangowa mu make yet gigi affect one no wach koro sani waonge biashara geche wa onindo e parking ane any request mi odo sani gin mana mag January February sani onge tich kori penye to kare